Moko kuom jopuonj e riwruok mar KUPPET ywak ni josiasa odonjore e yiero mar jopuonj e bwo riwruokgino, ma giwacho ni ketho achiel mar riwruok mar jopuonj e kaunti ma Migori. May Abong'o wacho ni josiasa ketho riwruok mar jopuonj konyiso jopuonj mondo oyier mana jogo madhi telo negi e yo mowinjore kendo kik giyie mondo mi josiasa odonjre e wechegi mag KUPPET. Owacho ni jopuonj to ahinya e kaunti ma Migori dwaro lokruok mathoth kama oting'o mago mag thieth, tiyo makare kod omenda kod mamoko, lokruok manyalo mana biro ka jopuonj oyiero jogo manyalo tayo KUPPET e yo makare. Maler maonge gi weche mag kuo iye, wan kaka jopuonj wan e siasa mar jomodhi skul, wan e siasa mar jomosomo. Kuom mano akwayo ni ka wadhi e yiero ma en tarik 10 dwe mar 1, wabed gi yiero maler ma uyanga maonge gi weche mag mibadhi. En kwayo na mamuol ahinya ni nitie kaka josiasa mag piny odonjo e weche mag jopuonj, to pogo jopuonj gi josiasa nyalo bedo matek, to mak mana ni debed gima ber ka josiasa ne donjo mondo gimed riwowa kendo giketwa wati kanyakla. To ka josiasa donjo e weche mag KUPPET aeto weche gi lokore kendo pogo jopuonj, to koro